Akwa ujokana nam kamoro muntie amosou duto jokana nam. Oyimore uru, oyawore uru. Joluo ma Eastern Africa, amosou duto. Alur, Padhola, Achol, Luo ma Kenya, Luo ma Uganda, Anyuok, Luo ma Sudan, amosou duto, oyawore uru. Amor nudhi maber, amor nu ngima, amor nu kwe. Koro akelo ni gik moko kae gi dholuo ma Kenya kaka wacho. Kaka mamin kae gi dholuo ma Kenya kaka iwinjo. Koro adwaro mondo iwinj kaka wacho. Mochako ni anyone namkanyaga, anyone stepping on, mature. Word Luo mature, word mean until broken, mature. Bedi, sit means sit. Wer gi dholuo en singing. To ng'ano ndiko ka ni wer pia en God. I don't know mano. Mana akia ka wer be oluongo ni God. Wana oluongo God Nyasaye kata obong'o nyakalaga. Read, tighten. Read ni tighten, ni kufunga kabisa, funga kitu, kaza kitu. Manye, look for. Many, look for, look for. Unatafuta kitu, many, look for. Time, do it. Time, do it. Achako kendo. Anyone, stepping on. Mature, Luo word meaning until I broke it. Bedi means sit. Were, God or singing. Read, tighten. Many, look for. Time, do it. Mano kaka wacho gi dholuo ma Kenya kae. Ko joluo ma Uganda un kaka wacho kang'eyo mondo nyiswa. Ma Tanzania kaka wacho kang'eyo mondo nyiswa. Ma Sudan kaka wacho mondo okang'eyo mondo nyiswa. Ma Congo kaka wacho kang'eyo mondo nyiswa. Ma Ethiopia kaka wacho kang'eyo mondo nyiswa. Wachane nyone iwacho nang'o gi dholuo. Mature iwacho nang'o gi dholuo. Bedi iwacho nang'o gi dholuo. Wer en ang'o gi dholuo. Read en ang'o gi dholuo. Many en ang'o gi dholuo. Time en ang'o gi dholuo. Dholuo ma Kenya dongero kaka wakelo ni. Nyone gi dholuo ma Kenya ni anyone. Mature, ature. Abet. Wer, awere. Ride, aride ahinya. Many, amany ahinya. Time, atime. Mano wago dholuo ma Kenya. Wuon dholuo ma Kenya moko gi adwa winjo kaka